Simago Motucho kutendre koda limbe kata mana chopo mar jatelo no ithurka. Migao mar Hithe County ya Migori katiyo kanyakla gi riwruok mar Luala Community Alliance dhi nyime gi jiwo oganda mondo miyo kom nyuol mondo mi gibed kod familia mago mag nyalo rito makare. Yangore ni kwan chuo ma osewuok oko matiyo gi yor komo nyuol ma otisi ni vasectomy bende pod ntiere piny kaka Jojo Maleronwa koya e county ma Migori. Kata bed ni kwan joma chuo makomo nyuol katiyo kod yono mar vasectomy ma en mano ma odundu mar nyodo mar ng'ama dichuo ing'ado oko ni piny e atamalo 0.01 kwan joma chuo bende koro tiyo kod yoni mar komo nyuol koro chako dhi malo kaluwore kod lipot ma ogol kod migao mathieth e kaunti ma Migori. Chenro mar vasectomy ma ipenja ni ayudo ka sani koro chuo oyie kode nikech ei county wakaendi sani koro wan gi chuo ariyo timo vasectomy itimo nono. E kinde limbe mar osiptalno mar Dede e sub county ma Wendo ne wayudo achiel kuom joma chuo mane okawo chenro ni mar komo nyuol. Migao mathieth e kaunti ma Migori ka otenore kod joma chuo ma osekawo chenro ni mar komo nyuol mar vasectomy osewuok oko mar medo lando injili mar komo nyuol. Nikech en ngima masani kendo yot kendo na yudo ka en gima onge rem moro amora bang' ndalo adek in sawa kendo inyalo bedo ka ngima move out sawa. Kech kasa ma pok otimo vasectomy twakone niya ma en yor pango nyuol ma kisetimo ok ichak iduogi inyal nyuol kendo. Koro ng'ama oseikore ni an ok adwa nyathi moro amora maseyudo gi oroma namba ni oroma mano e dichuo ma koro nyalo biro kendo itimone vasectomy. Luala Alliance gin kaka partners wa gin gimiyowa support. Nitie support mang'eny ma bende gitimonwa. Samoro gikelonwa daktache kaka sani gin ema koro gi support nwa kata mana daktache mobiro yeng'o kaendi. Daniel Otieno Guda, menjada gwigo mag Raywer, e sub-county no ma Wendo, en achiel kuom joma chuo ma osekawo chenro ni mar komo nyuol mar vasectomy. Otieno masani nitiere kod nyithindo 6 wach ne okawo okang' mar kawo yoni mar komo nyuol mar vasectomy mondo kores min ode ma owacho ni ando osebedo ka yudo midhiero mopogore opogore ka otiyo kod chenro mamoko mag komo nyuol. Wacho ni nikech yot mar ariyo na neno ka minot ne kane ukon ni gi del ma en go ne oko onengo kale e mano koro mi an kaka ng'ama dichuo na kalo ni mondo mi achiw yot mar ot ane ma mondo atim kan kana dhi e family mora mora ne chanda kabisa na an gi rem na tuo makata denda ne ok en kama ne en familia manokele no jaduongo neno kamano mano ng'ado wach ni en ma mondo dhi otim gino lakini onge shida mora mora en sawa. Minode Millicent Achieng' Oguda wach ni gibede twak kod wuon pargi kane koro pok okawo okang' mar kawo yoni mar komo nyuol. An mana kelo twagni mochako nikech kana biro e klinik na winjo ka ipuonjo ga mine to na feel ni mondo atim akwonga time kokia to koro tuo miya ulo gima nomiyo atime. Nyaka sani atamalo 60 mag oganda e kaunti ma Migori komo nyuol ka yorno mar komo nyuol mar kede kata implant e mongando kawo mathoth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa ng'iyo mago mag aluora